Odhiambo kapok idwoko dong wamiya Ben samoro kadam nagi Ben dhi yudo thuolo bang' pok aduoke koro idwa miye nang'o to pok aduoke. Dhi mbele. Mokwongo apani asewacho ni jok ma support sirkal gi onego som documents gi mondo ka gi support sirkal to gi support. Dong moleno bo wacho ni ok sirkal. Wuono jopiny iwinjo the new document no longer talks about middle income. Nikech kaluwore gi rebasing mane watimo ne wayudo ni we are already a middle income economy kaachiel gi kech makayowa. The new document talks about us being a first world country. Koro mano apani en gimo onego ng'e ni new document ni dwan mondo wachop kuma UK, US, Sweden gini kanitiere Mawan at the same level. Mano is the aspiration of the 2060, the Vision 2060. Maka podokia mano tapano wanbende I would invite her to go back and read. Kakabwa nani na invite her. The second response madwan monda team and on the question of governance and versus political. Mokongo awacho political oka awacho governance. Nikeche there were three pillars. No governance and telo makare. There were three pillars, a Vision 2030. Economic, political, social. Nikech at that time, ndio wadwan mondo wa progress economically, pesa, wayude pesa, mono malongo, wabede gidongruok. But at the same time, wadwan wabede stability politics wa. At the same time, wadwan mondo our social pillar bendo bed advanced. Gisani Samoa Loseni, the families led by single mothers is too high. Divorce rates are too high. Is this purely economic? Mental health is an issue. Mago some of the social issues I would have expected ni pillars ka wa maintain kaka again. Sanigin pillar ngwe. Yena ye asom ni nikech jogi temu wuondi e studio ka to inyako mariek. Pillars ginadi angwen. Mokwongo and human capital. Marareo and economic output. Maradek and energy generation. Marangwan and transport and logistics. Mago, which are majorly economic. Onge political, onge social. Koro mage pillars. Bwanani wachoni governance is a pillar. No, it is not a pillar. It is one of the anchors. This is how we want our governance to be. Gimomio oken pillar, and this is where we are differing. Nikechina na political pillar cha. Ne wacho ni wadwaro katiba manyien. Ma yudo katiba manyien. Ne wacho ni wadwaro devolution. Ma yudo devolution. Okwa yude kaka wadware but wayude. A governance ni enga mana when you put it as an anchor tenani kama kaka wadwan mondo wabed governed but the status quo remains. Koro governance and kaka onego wabed the law being applied in governing us. But political is a bit wider than just governance. Tomano has not been covered. It is not a pillar, Jadwong Ben. Let me educate you. Dongo paro ni kata mna kaka ino Odhiambo kaka jalony. Untiere koda thuolo mar chiwo kata gik modwaro mar mondo mi obed included. Mabende untiere gode kinde mabende twak moyiedhi cha. Nikichange nyalo se to bende how can we better it? Ere kaka onyalo lose mar mondo mi obed makare. That is a very good conversation to have in 2028 January. Moksani dong kata mana kiwacho ni wuoth makiny ok chak kinyi chake kawuono kata mana urucho. Sani wadwani bwana no dhi dala. That is a very good conversation. We will now build it in 2028 January. Very beautifully. Mawaki Kishani Vision 2060 is inclusive, has all the pillars that we needed to have, and we are ensuring the first world know what terrain. Toka pono na ni jatend piny masamoro doro mar mondo mi obed tok 2027 en bende ntiere gi gombo me masamoro otichoko. Kanyo in fact paro na gimoro. 2016 ni gidwani mondo kakoro vision of bedo past to kik jatelo mora loke. In fact, they are calling it depoliticizing the vision. Mikoro inka oyeri ker mar Kenya 2050 ama 2052. Nikoro in kaka ne ruto pange cha. Piny machien cha. Kaka in beno negiti. That is a lie. Nyaka wabede gi a vision is supposed to guide. Any plan maingo is supposed to guide.
it is not cast in stone. Tendeni at some point a planning nini nyaki team review minani okay ne wapange kama but koro nkech circumstances opogore nyaka waloke kama. Koro I think that flexibility pokanene document ni nino wacho ni depoliticize. Bwana the word policy or work from politics. Koro ki depoliticize atenani koro ini duan mano watigi pachi Ruto 50 years later. Onge.